Ramogi arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Japuonj moro ma jahigni 23 e kaunti ma Kiambu ondhi obila tok yude ka en gotase mag penj maliekore ni mag KCPE gi KCSE. Nicholas Mubau mapuonjo St. Lilian Academy e higa kumbura oyudore e lwasi motenore ga pedha manotim kod okwach kich marango weche mag penje pacho ka. Lipot mopedhi e yor mbui ma Twitter gi okwach kich yango ni achijno ero ni kod namba mag WhatsApp 10 kaachiel gi accounts mag Telegram motiyo godo e kworo otese mag penj mabende gin mag miriambo. Yangore ni kuom otas achiel ouso siling 1,500 kotas duto ma oting'o nyaka answers duto to uso kuom siling 2,000. Achijno ero nosetimo twak gi jonyuol maromo 900 manolombo dhogi bang' jiwo jonyuolgo mondo mi obed akicha gi wakoche mauso otese mabandia mopogore kode. Achijno ero yangore ni tiyo go pande mag ji molal e kawo cards mag simu. Kata kamano ne ondhiye tok apisa mag okwach kich ne owuondore ni gin jopuonjre kod jonyuol mane dwaro ng'iewo otase mag penj.